Duond Onagi. Ma and Duond Onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo otachiel. En mbaka. Ngo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere, kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ma and Duond Onagi. Para mitira kwa makende marwa kichendro madondo nagi kama fongo togoro kama na madonga inya ni obongo nya kalaga nya sakolo bipingo mi atulu mataloko na kamande mondo mechakwa rom kendo watuagi tutote ewitego mamulo ngi maoganda kaluo nya kwa mgaji wangu pono wachumbeni wadago embaka kawuna en witego maga Njore ka achel kodo witego mabende samoro rocho kacha arita kwe ma boma kandi ka achel kodo maga wabende kelo ka achel kodo witego mag siasa sebedo bende kaujo kacha ayua kotenda kacha kod jotel bende koro wacho kacha ni rowere obiro yurno marach jomoko bende wacho ni rowere tiyo godo kacha kod jo siasa jomoro bende wacho ni rowere chal ni keche mang'eny kosango matewno kwenye yuang wan kande kacha kod moluor Seth Kanga aka Adui Nyang mabende kacha MC ma market milimani kendo dia chung kacha mar laro komno mar Kisumu Easter 2027 kontiko no ma ODM modego kode mbao konyiso ni to angomo sebedo kakelo tulo machala kodo kamande mifete mane Chuny Onagi TV luwe Facebook pages mago Chuny Onagi TV TikTok Chuny Onagi TV YouTube Chuny Onagi TV tarike paga uchendo mara birio yana reko troko da uchel kama tai chino ni enan Steve James aka Nyakware Nyaronyo wanto mato Chuny Onagi TV Duond Onagi ochako chino ni yeno machala kodo kamande mochimiwa dalo mangen Ero kamano Steve Nyaronyo wandu Nyaronyo wan Mukonga muso joka nyanam kamora mora magineno wa Chuny Onagi TV no yaore uru ni joka jokwara mugi joka maber ana maber Steve Omor kabisa kuom nini kandi Anbe amor kuom biro mondo atwagi Onagi nyeni sameni kato chama beniao ODM to kichuny piny ODM ema tapiny ka wachako ga gi ngero ma kawuono wacho ne ywak ogwalo kumon diang' modho ywak ogwal kumon diang' modho en ngero ma tiende ng'eny en ngero ma tiende ng'eny ahinya ni samoro ng'ato nyalo wuok oko ini dia dia mbele gigi tini wal nyalo ywak ywak ipito dia muda kendo mala samoro ng'ato nyalo wuok oko nya in kami dhiye onge to bende iwuok awuoka midhi e studio ka madhi abia mawuok kaka wuoyoni kendo katieko tadhi adhiya omiyo ywak ogwalo kumod dhiang' modho en weche mang'eny
nyalo wacho kata ka nyathi dhi sikul wacho ni o performance mare rach onge kumodhiye to kendo soma motweki weche ma ji wacho kik moni timo gik midwa timo. Kamano maduong' ahinya. Wada mana chako gi weche go bende koro timore gi sani. Waneno ka Jumapil mokalo kata cha Njore ma bende notime kanisa ma Adui Milimani kacha kama ne moluor gavana ma Siaya Orengo kachiel kod Sifuna nobiro. Waneno ka ojende be nowuok kacha ma bende thoe nowuok kacha. Gavana ma Kisumu County bende noripo lose weche go mag arita kwe. Ang'o matimore moseneo? Erokamano, mokwongo akawo thuoloni mar goyo mos ne familia mag vijende adek nowito ngimagi, kaka jalup jakom ma ODM kaunti ka, kendo bende chairman ma ODM Kisumu Central, kendo MCA mar Market Milimani Ward e kama nyicha ne wechego timore. Ok en wach maber nikech Kenya noyudo uhuru higni 63 mokalo. We are a republic nyaka ne wayudo uhuru. Kendo siasa osedonge Kenya ka. Sani nyaka ne section 2A bed repealed. Sani en higni 34 since 1991-92 mwadonje multi-party state. Todo wacho ni onego wadong ke demokrasia. Gigo mane timore chien kucho ok onego bende timore e demokrasia ma wantie sani. Mar multi-party democracy. Ma ng'ato ka ng'ato oyiene bedo gi bura e samodwaro e kamodwaro gigo konego bende timore. Steve Nyaronyi. En wich kuot maduong'. Ni ignigi. Pod wanyalo gore. To sana lit ni wagore kaka oganda kaka joluo. Mwanegri ma ng'ato kaw pala machuogo wadgi. Jaramogi giri nokelo tedo demokrasia. Adwa nyisi Steve. Ok adwa wuoyo wachno ahinya nikech wachno en subject to investigations ma police. Kama ng'ato osewito ngimane ng'ama riek to koni giwuoyo ahinya nikech police tiyo tije mondo ging'e ni to nekni nowuok kama nade. Ka nitie ng'ama notimo gino to nego kawne atua nikech ng'ato konego wit ngimane maonge atua mokawne. Iwinjo ka sani a 10-point agenda cha ni wawuoyo about compensation of victims gik manotimore weche mag siasa go. To wan kaka ODM wawuoyo weche mondo ji obed compensated to jomoko pedo tho. Mano wan kaka chama nyak wakondem ni ok wadwa tho moko kendo mawuok as a result of siasa kata police brutality. Ma to koro ken police brutality. Ma to koro en wan wawegi mwanegore kendwa. To mal lich sana ni wanegore kaka oganda ma joluo. Adwa duoki chien Steve. After multi-party state, Kisumu ka nen predominantly nen Ford Kenya ma Jaramogi emane nika. Kendo ne nitie jokanu ndalo Moicha. Ne pod atin tan minena kani. Guno ne jakanu. The late councillor Adui Nyang ni jakanu. Tan onge chieng' mana winjo kata ni jo Ford Kenya obiro dalawa kata ni wuono wa e town ka ne gigo wuono kata yudhe mag jokanu ndalo no ka winjo ne chuogi gi pala kata ni negogi. Ne gitima siasa mar kanu gi mar Ford Kenya to ndalo chama ne piny teke mane nitie nyaka Baghdad mane defend jo Ford Kenya against police brutality, against dictatorship mar kanu. But negruok ma joluo ne negore kendi kana jakanu moro wang' Siaya kata jakanu moro dei Kisumu to noka winjo ne onge. Obiro nyaka 97 emane koko moko dwa bedo matin. To maka ne timore nikech jomoko ne dhi mondo keth rally mag jowetegi.
taparo ni gik mane timore chien kucho onego miyo wapuonjre e higni 34 mokalo ni gik mane timore chien kucho ma be ne ok timre to koro timore sani. Ang'o miyo gitimore? To nikech siasa. Gigi te nikech wuok kuom ang'o? Kuom jo siasa. Koro first of all, tolerance nyaka bed on our part. Wan kaka jo siasa nyaka wabed gi tolerance. Ni ka Dickson Nyaronye nigi wach mopogore to wacha mare no to kik wakaw nyithinde ji kata nyithindewa ni dhi negore e wach mar siasa. To gima duong' ni sani wanegore malit na ahinya. An kaka ja ODM ni presidential candidate marwa ma en Raila Amolo Odinga to koro onge. To koro sani emwanegore. Wanegore to wan kako oganda pok wabedo gi presidential candidate. Wanegore nikech oganda moko. Wanegore nikech ng'ato dwaro oganda moro mondo obed president. Wan kaka joluo joge ng'iyowa kendo samoro ng'iyo ni ginyierowa kabisa. Ndi koro sama Raila Amolo Odinga onge ni ema koro jaluo negore ne wach siasa. Ang'eyo ni kata Raila Amolo Odinga kama entie ok omor kodwa. Ka janyaluo nyalo negore kendgi giwegi, nyithindo chwore gi pala ne wach siasa. Gigo nyocho timore ward na Dickson. To awacho ni kama gigo timore tie very critical government installations kanyo. Kama gigo timore en 100 meters, around 200 meters to State House. Around 150 meters to residence mar regional commissioner. 50 meters to regional headquarters kama regional commissioner nitie. 50 meters to central bank kama ikane pesa. 150 meters to central police station. 50 meters to high court kama nyaka court of appeal judges nitie. Very critical. Gigo kotimore Manyata, gigo kotimore Obunga, gigo timore within Milimani Estate. Kuma jotelo te odake, residences ma who is who e Luoland ka. Kanyo ema governor odake, area no ema od the late Prime Minister Raila Amolo Odinga nitie, jotelo te odak kanyo. Ka gigo nyalo timore kamano, to ng'ama ni Obunga be safe. Ng'ama ni Manyata be safe. Ng'ama ni Nyalenda be safe. What about Mama Mboga mantie? Emo police nyaka come up. Police nyaka come up. Security ma Kisumu nyaka up. Kana Adui Nyang marach. Omaka mondo tera kota bia bet charged. Ndalo moko nwaketa kata nwatimu maandamano wewe ni pend chik Steve Nyaronyi. Ni pend chik katiba. Mwatimu nyaka notification ne police. Watimo kon an mana timo notification, atimo Kondele, atimo Kawash, atimo Central, atimo Nyalenda, atimo Nyamasare nyaka Nyabera. Nyaka Obunga police station penyka. Mache mane police olawa nyaka itogo Nyamthoi. Maleta obedo omakwa muterwa court. To one state officers and milawa kama tanga mochamo muma. So ana wacho ni ka police ok nyati utije to giwe blame raia. Giwe blame politicians. Let them not blame politicians. Kechonge politician is above the law. Unge ja siasa ma is above the law. And pukanena sasa mokatiba. The president can immune to prosecution. Manaka any office. It's only the president who is immune to prosecution. Some more discharge duties, kaka head of state. But because he work office, you're paying it terie court, charge do. So ngatoki kwachi ni politicians. Politicians kinga to blame at all. Police nyaka titije, Adui Nyang rach, timo gimoro marach, omaka. Mundu tera court.
Miyo Kisumu. Adwa wacho ni adwa kwanyo Kisumu be. To sin wacho. Wacha podi mari. Kisumu kai. Wan a consuming economy. Wan ka wachamigi. We don't produce. Kata kidhi Lake Victoria ka ports ma Kisumu kai. Wa produce rech matin kabisa. Sana Kisumu City. Sana Kisumu County ka wana go Nyang. But Kisumu City, the CBD, the environs of Kisumu City, the 14 wards, gimwa produce kama longongi. Kawa consume. Ka en karawala. Majikelo mwandugi to uso. To pesa gi beking yumus. Giwuo girengo giwuo Kisumu ka. Kata kidhi on record. Central Bank ma Kisii timo maber moingo ma Kisumu. Nikech pesa dok kocha. Kai pesa biro pesa. King'iyo mos Kisumu ka Central Bank kelo ng'ama pesa. Kelo ng'ama pesa dino dara kacha kikelo ka. Tirwako kacha. To chak igole to chak odhi. Koro Kisumu ka en kamwa consume. To Kisumu nyose de maber. King'iyo record chien kacha. Kisumu en kar hospitality, domestic tourism. Joma bira ka. Sikunde ang'o. NGOs timo seminars ka. Utende wage ncha pong. Nikech chien kacha ncha kuro ji oseneno ka Kisumu ber maandamano onge. Kidhi Acacia kacho pong, Imperial opong. All these hotels. Nyaka man kuonde mana Tom Mboya man Milimani. Nyaka along the road. Kidhi nyaka Grand Fort giri. Nyaka man Utongolo, nyaka man ewi got Rolls Swiss. Nikech welo mabiro ka. Kisumu nyose dhi maber. Mi yudo kata Nairobi Road kachok kuma ne ji gore. Sifau oyao kama iuso mtokni kanyo. Kidhi kachok kama ne volatile. Kushi Motors nyoyao kama iuso mtokni kanyo. Nikech Kisumu nyokwe. Along Utongolo Road kidhi airport gik moko gerore. Kidhi Mambuleo, kidhi Kondele nyaka Wainde oyao nyaka dukni sani. Kidhi Nyamasare tiwo dukni. Kisumu nyo gerore. Kata clubs nyo bio balen gerenye yao Kisumu nitie kwe. To kakoro sani wadwa kelo portray gimoro ni Kisumu kuro koko nitie. Be wadhi yudo investors. Awinji maber to iwacho kacha ni gigo mabende samoro timore podi blame as police. Mas podi blame serikal. Njore mabende koro timoregi. Ana wacho gi chunya ni onge gima nyalo tamo police serikal timo. Onge kata chiel. Onge chieng' ma serikal jopiny oseingo ga serikal. Emi akwayo serikal mantie Kisumu ka. Nigi kony Kisumu. Unless en gima deliberate. Maging'eyo. Gimoro magitimo to kara wan wakia. Ke gigi kosetimore dichiel. Gigi osetimore mang'eny. Kweto nentiere Kisumu mana gima bende samoro kelo gini en gin wechego mag siasa. Nikech apani kata gima notimore cha en ne gitemo mondo miyo gilos ground ne ng'ata matemo pingo broad base kata mana two term to kori nene kaka jasigu. Manyiso ne lwenje mabiro gi en lweny man neno kata mar meyo kero nene kara Nyanza kata mana Kisumu en two term. Kichango mano kelo engima kata ohala ma Kisumu ok wanyalo wacho ni en wach two term kata one term. En ni wang'iyo kaka jo siasa ni kata kwa go siasa to image mar Kisumu nyakwa protect. Diso zania ne office kaka MCA kinyaburu bedo maongi ki ng'ato bro kawo kara donge nikech urati timo bang election is a cycle kuchopo higni abich tiyiero ng'ama chielo. To de waer ni joma biro tokwago bende kama ber lwasi maber ma ji nyalo tiyo ok lwasi ma siasa en today interest mopogwa kawuono kiny to kendo interest moro oriwore. Onego wagore agaga Steve malich nikech wapogore paro. Ang'o miyo wan kwarome hotel kata kwarome airport to wamosore kaka jo siasa. To kwaduoge ground ka to yudhe wanegore. Bise penjori gino.
Ang'o momiyo wan kwaromo? Imiyogi orders. Josiasa gi waromo nyaka e studio kama. Mwago mbaka. Mwamadh chai from the same pot. Iolo ta olo. To nego bed ni siasa miyo wanegore makoro ji negore. Gino lit mana gino nyalo nene mana kamano kapok nyathini moro tho. To kaka do bed nyathini to. They fail nade. Anase bede politics ka. Ne an youth. We have undergone those things. Wase undergo gigo. Be onego bed ni an be pod awacha an ng'amo undergo gigo ba wacho ni ji onegre anega. Dong experience is the best teacher. Gik mano nego bed natimo higni 20 kata higni chien kucho nego bed natimo gi sani. To nyithindo gi. Dongi wan leaders maggi. Dong wanyalo miyo gi advice. Dongi nyalo winjorwa. Sani piki ni nyo kacha pagareyo. Mano we have lost almost 1.2 million above maybe 1.5 million. Ranging to 2 million. Nyithindo gi sani jobless. Families gi. Jomanyo depend kuom gi indirectly kata mama gi mandala muro nega pesa. Wuon landi. Mochulo landi. Be know that effect. E gik matimore gi. Ti wango gi kamano pile. We are talking about empowerment kaka JODM. Wase empower ng'ato moyiewo nyiewo pikipiki. Pikipiki no kinyo wang'e. Koro watimango. Be wagero Kisumu. We are talking about unemployment. Are we creating employment or we are creating unemployment by so wango pikipiki ni joma ne already employed? Iwinjo. Koro wadwoko gi koro kendo bedo unemployed kendo. Families gi koro nya chiemo. Landi ok nya chulo. Mama manye nyiewo ne kata panadol ok nya nyiewo ne panadol dala kucho. Nikech siasa. Nikech Adui Nyang ne nigi rally kamoro kori wango gik moko nikech Adui Nyang. Kapo ni wango gik moko ne mamde mi wang gik moko adhi kamoro ka wedhi kanyo. Statement mane party leader moluor Dr. Buru Oginga kano chung to wacho ne embo kia gima timore ni ka wuok to yudhe lawi lawa mikia kata to magi gin yudhe machama mane. Now osebedo chopo maembe koro en wared. Emo mi wacho ni jowa nyaka wuogo. It will be a time makoro josiasa be ok dhi e gige siasa. Kata mana empowerment ko ng'ama bro dhi e ungi. Kata mana Kisumo kae. Ka empowerment nitie. Anyisi Steve josiasa oluor dhi e giko. Wane masamoro wadhi. Ni mbogi dhi lonyo gi duk. Kionge pesa ti ilonyi duk. Omiya kwa jowa. Ni kakoro leaders makae. Emoseluor. What about investors? Leaders ma elected by the people. Uchope level makuro giluoro idhijo chipeny. What about an investor? Buru chopo kama koro kara kedwa invest Kisumu kato koro. Tax ng'eny makake tim ditamburi. Jasiasa munigo beni wuoyo kodgi be kodhi kanyo tigolo gi ng'wech. So nyakwa wuowa gi jowagi. Wanyisgi ni Kisumu en kar ohala. Mheshimiwa Moken mokwongo ka ma bende koro wago mbaka kaka Onagi. Gigo mabende timore ma kata sama tulo mabende wuok joluogi wegni. Gima timore ni donge en jo siasa ma samoro bende chiwo orders ne tim kama nikech kata ka en mbogi ok wuogo koma dhi tika oko megi ni dhiru tim gicha tinene giyudo command kata giyudo chik ni tim kama kata ka giyudo command ng'ato police kata tijano. The work of the police to maintain law and order. What's the work of National Intelligence Services? NIS norumo ga Kisumu ka. Magi yogi nya anticipate na ng'adhi timre, ng'adhi kacha ta Adui Nyang. Dalo moko ni police obokoro maka ka Kisumu ka. Ni an gi beti mi, ni records. Ni an gi beti mi achiel, gi luth jembe mi achiel. To na onge go, to police mobiro maka. Ang'o miyo jogi to ningo ga sere milimani tok maggi. An court nowhere. Kech kano penj police ni evidence. I was arrested. Ni anyiewo beti mi achiel, gi luth jembe mi achiel. Omaka hotel kama chieme. Nitero gi kanye. Nadhi nego guji, adhi tongo guji. Omaka mutera kot. Koro koto penjo gi. Mane Kisumu market milimani ward ka. Kama nye kura sere ni tieni. Kura penjura. Nitu police ne ni kanye.
Sama jogi donjo ga sere, jogi donjo go pengini. Where was this intelligence service? Odichieng' alang. Kisumu. Ka wan gi county intelligence officer, wan gi county, wan gi sub county intelligence, wan gi intelligence officers mang'eny. Gin ga kure, police gi. Matieni jomoko chamo msara tuk titiji, anticipating violence. Anticipating. Nitie gimoro ni preparation to commit a felony. Is a charge, ma is there. Ni opar ni pango, sami bire station maro Onagi ka opar ni pango, dhi Onagi kacha gi beti moko, to abedo intercepted. E kona kacha chete, kicheko geche ka to yudi. Nis ma Kisumo ka gitu tinde kura anticipatory no en no lalga. Gin gitimang. To gigo timre milimani. Gin kanye. Kato ngatu lungo press conference for 2 days. So, somebody nyaka beni fele tije. Kadui Nyang pango dhi kata kajulu. Tadui Nyang utingo pengni. Sirikal onego ng'e. Sirikal onego ng'e ni jasiasa makama dhi kama to dhi timo kama. Because these people kata samwa dhi kamoro uga communicate gi through simu. Sirikal winjowa samwa communicate. Kata samwa wuonya gi Mandela ka Mandela nyisa na bi studio ka. The government wuonda negi kia na biro ka. Sirikal ong'ete ke sirikal bade bor. To pare ni gigo timre chuny milimani. What about Obunga? Ipani ji animo se nego Obunga kucho. Iwinyo ni ng'ato bedo rape manyata. Munegi. Ng'ato kiyo wodimbo kure. Koro milimani magige timre Central Bank tichu. State House tichu. Dixon Steve be in safe kumida kecha. Kinya bedo ipani executive, county executive bende temo neno ni kweo bedo kose nitire kaka bende neno nyayo moro. Ingeni security is not a devolved function. Security is not a devolved function at all. Ngi gik ma devolved. To donge izo governor doja ni koro governor doja ni koro chairman of the security committee. But kose dojo kanyo to joka bedhi chak dhiro mokendgi. Joka ng'ene nigi masters gi. Joka jotendgi ni Nairobi. Moko ni vigilance. Moko ni jogo house annex. Deputy Inspector General in charge of administrative police. Deputy Inspector General in charge of police. DCI Mazingira House. Nis Ruaraka. Bine nugigi. Ngini bosses gi. Jonis gi boss ngini kanye. Ni Ruaraka. AP gi boss ngini. Deputy Inspector General, charge of AP. Police, Deputy General, charge of police. County Commissioner agi, bigeni gimbe gina Arambe House. Arambe House kocha. Gimbe bosses gini kocha. Murkomen, ina no chenno. Kuro gini ngeni county governor nyalo timatima security meeting ka. But the bosses are in Nairobi. Makoro nyalo wacho ni security gijuango en gimonongo bende gitimo to koro giwe. To ka koro ji otho katimo gimoro donga pimu ni wandalo no makwa ka to watimo na maandamano ungera ng'amwa negi. So manyiso ni nitie ka sirikal begin tulo mabende timore gi. Mani mune gipenji kaka journalist. Kana ito tiji nango. Gigo poki penjo nango. Investigative journalism jano dhiga kure. Yao. Kana journalism Kisumu katiji yango. Pokulu gara jo security ka mo pimo ne jo penta ngati more. Adui Nyang mena na ordinary MC mayale assembly kata dang kuro dang kamana sere ni ti andanga teme yang. Asere go pengini ta ana unge kara bonde. Kiparo ana unge kara bonde. Momio serikal nigi nyayo neno ni gingo tieki. Nikech kalau kocha to no ka. Ingeni Steve gigo ne gutwe gige to dhigo jo serikal go joma in charge go. Akwanu ni jogo. Wan gi niska. Jogo to nitie lakini kinene. Ingeni kineno begino se chanduka ka leaders. Gini chanda wa wasebede security meeting severally. Bar koro kaka wadress wan onge bonde. Ana unge kata mana pala mikede nungu ni aunge. Koro jo kacha ni gasere ana address gino na. Ok mana ka bire studio kata kwa jowa.
ni kik wanegre ni wach siasa. Wan wanyalo mana wuoyo jogi dhowa. Mana ka ginyalo winjowa. Winjo be is optional. Anyalo wuoyo kodi titamur winjo. An bang' natime ang'o? Aonge gi authority. An mana gi political authority. My constitutional mandate manyisi ni gimitimo ni rach. Wan kaka leaders waneno no rach. And the governor osechair meeting ma security mo condemn gino. Mwacho ni rach. Koro is upon joma in charge go. Mondo nyiswa. Joma trained weche mag security. Mondo nyiswa. Kane marach, abed summoned. Andik statement. Koyudo na bedo implicated e weche go. The courts are there. Wan gi court ka. Kisumu ka wanya gi court of appeal. Magistrate courts to koro pong. Nitiere mano ma bende notimore. Waduoka ne chien kacha matin. Kane osoti bende no omonjie magawa moro Kisumu kandie. To nowuok mane jotelo nowacho ne gidhi to matek mondo be gineni ratiro ochope yo makare. Bende in kaka Mheshimiwa Adui Nyang. Bende police notimo tijgi yono makare maneno ni gima notimore no. Ingeni kata mana the Ososi incident. Governor no luongo security meeting. Sunset. Inyalo paro. Mano luongo MPs te, MCs te. Mano wuoyo mwakoni. Uketo Kisumu e picha marach. Kisumu koro nie picha marach. Gino timore nyaka ma CCTV cameras nitie. Governor no wuoyo mowach ni police ni gitim the due diligence. Koro in moni gibeni luongo dhi ka police wacho Ososi chanu gigo kanyo. Investigation na winyo mana ka waziri Murkomen wacho ni jogo ni Tanzania moko ni Uganda. Dakuse penjo Murkomen waziri. To en mong'egi ni jogo ni Uganda. Jogo no dhi Uganda musiko koso gidikise duogo. To ka giseduogo bisikra to kapo giduogo gin kama nade. Kende government dong nigi nyaka gi systems. Minyalo maki kata Uganda kucho tibedo repatriated to Kenya. Mheshimiwa, we kora penja ne chama gima bende koro timore ni. Bende neno kama samoro miyo un kaka jogo ma jo broad base. Kata mana ODM, kata mana totam. Miyo mileage moro maneno ni koro mine zone mar broad base. Ingeni gimoro bado wakitika. Freedom of worship kata dhi kamora mora is enshrined in the constitution. Nyalo worship. Nyadi lemo kama kata na yadi lemo say today. But ntie gik mo protocols gikatasi. Waziri Governor James Orengo and Governor ma Siaya and President ma Siaya. Professor Peter Nyang and President ma Kisumu. Dwaro ni kataka President mas Uganda biro Kenya ka. Museveni biro Kenya ka kata odhi kata Nakuru. Kataka President odich. Tinyalo uru kata waziri moro. Kata member of parliament moro. Tuk a company. Protocols dwaro kamano. Magunu puonjwa kwa the leadership training. Okanya wuka today. Tadis adhi gini adhi southeast alego. Kata adhi Imbo west Imbo. Kata south Imbo. Kata east Imbo. Talemele makuro. Tachako ko siasa. Ko chwada kuro MCA makuro de wacho nang. Ano biro kata kia. So nitie gik moko ordinarily. Moni go beni kata katemo kaka jatelo mungi chik. Inform kata governor. Kata kaka an MCA of the area. Governor ne nyalo mandata. Even though wapogore paro. But Governor James Orengo biro kanyo. Dhi kanyo eru. Manyiso imbe ne kia. Nakia. Governor bene kia. Yan chingno ne anaunge kana I was outside Kisumu. To kata governor ko chwen onyalo inform anybody. CECs nitie. Directors nitie. Speaker nitie. MCS ng'eny Kisumu ka. Katasi ni moni katasi. Kuro jibedo gimo. Kuro kana ba kawuono to wine governor Masiayo biro ka. Tung'eyo ni wanto wabiro lemo. Tung'eyo ni kor ka siasa. To kore kono tao. Aunge no wacho mare no. Ana wacho mara matutam. But kawuono to siasa reyo wach ginore. Koro bra wacho mare to
protocols itimo gigo to gigo dhi. Mago samoro nyalo konyo. Ok awach ni ochuno ahinya, but it is not a must, but protocols dwaro so. Gi katasi. Ni bira to yudo askari rangach kacha ti wuoyo go ti gondo ka ni in ga appointment ka. An ga appointment ket lweti ka. Ndik sign ka. In visita biro kata akana ka biro visita. Ana biro neno mana Steve ko duonga studio. Mago protocols. Mami yu gik moko dhi maber. Nikech devolutions gino kelo counties. Wan gi 2 tiers. Wan gi national government gi county. Wan gi 47 county governments. So, sometimes wanyalo blame jowagi to wakwaya joma nitie ni samoro kidhi kamoro. To inform ji. The other day I was in Kajulu. When I did romo gi delegates ma Kajulu mag ODM. I had to inform the area MCA. Nika wuna biro Kajulu ka. Koro ng'eyo ka en gi thuolo to nyalo biro. Kata ka onge thuolo to ng'e ni an ang'o. In Kajulu. An Kajulu. It does not cost you anything. Wan inform Steve ni abiro ka. En ana simu kata message kata koko mag simu to nyalo oro ne ang'o e WhatsApp. Mheshimiwa luoro nitiere ni samoro Nyanza kata mana Kisumu onge jogo ma samoro koro nyalo biro mondo miyo campaign jogo mopogore koda duond bura ma ODM kata mana broad based. Bende ineno ka nitiere uyanguru ayanga mondo mejal madwaro campaign kone nyalo biro to wacho wach ne japiny to dhe. Ata neno ni mano miriambo. Nikech in the spirit of multipartyism, Jaramogi, ng'eni multiparty no biro matek. Jomoko no thoe, wato ne pur watende, jomoko no tue, kane kalama fo. Jakom Raila Amolo Odinga no tue. Makata nyithinde, onene kuwuok e jela. Ji mang'eny, jomoko no tho. Makuro sani wan gi devolution. Makuro kelo gik mang'eny. Mano kaneno nego waga atua. Kagimo wadok chien. Onego wadhi mbele. Onego wanyaki demokrasia. Ana ka feel ni ng'ato nego tam ni ok dhi kamoro. Ng'ato nego we owach gik mowacho to wuogo dhi. To jok ma wuoyo bende kidhi kamoro kiwuoyo weche ma e dhogi manyalo migoyi. Weche mowuok e dhogi. Sani kidhi kata Nyeri kata mana gine kuchi luongo nang'o Madhira. Chako wacho weche maricho kuom Gachagua. Dong idhi goyi. Idhi goyi. Koro samoro kidhi kamoro to wuo maber. Kisiwuo maber wach weche gi usera gi chieko to yaye. We kidhi kamoro tini dwada yanyo Dr. Buru. Idwa yanyo Governor Gladys Wanga. Idwa yanyo ji. Mage makelo kuro supporters moko neno nang'o. Kata an fu today okanya dhi Siaya to dhi yanyo Senior Council James Orengo. Adhi Masiro kachacha. Ta yanyo Senior Council James Orengo. Be adhi duokan safe. Dong idhi soko kich. Koro weche mwa e dhowa be samoro inyo jo. Wang'iuru ni wan jo siasa ang'o mwawacho. Weche mwawacho. Erokamano make mana gi kanyo wadhi break matin kang wadugo to wadhi neno ne to japiny wacho nang'o ni koro magejwang' bed mana kete e chunyo na gi TV kabwa duogo kacha telo mar ariyo to dhi nyiso ni to chalo nade. Kapok wachopo e yiero no mar 2017 ikruok marwa chalo nade bende wadhi darita kwe moromo ne jogo mabende koro dhi ling'o kacho mbulu mapota e cheno yanan Steve James nyakonyore nyowan pod wan kande kachiel kod moluor Seth Kanga aka Adui Nyang wadugo bang' sama chuok. Ma en Duond Onagi. Ma en Duond Onagi. Chuny
Onagi TV. Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Waburo wach. Kaka oganda, Watuak. kaka joot achiel. En mbaka. Mar jodongo, Mbaka. kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag Siasa, dongruok kaluo. weche mag ohala, Somo. arita kwe, Pur. e kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok YouTube, kod X at Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, double delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Ma and Duond Onagi. Mana kamano nyakoramga juang kamora maramitira kathulo maken magoniro kamano maduong' ahinya kuom kete mane Chuny Onagi TV ka thuon wach mabende nwagoye mbaka kacha koramga juang en gino mabende notimore kacha tulo mabende samoro kelo kachiel kod josiasa. Winjo ka bende josiasa ywagore kon gi koni nyakoramga juang. Migori bende bende en anasema no ka negi dwa golo nyaka wallet majatelo. No, gini en ni iwuoyo gi jopiny. Steve, wan kaka leaders, jopiny nyaka wawuogo. Jopiny nyaka wawuogo. To nyaka waen kore jopiny. Be mondo ti sana youths wa. Koso en kech mheshimiwa. Ing'eyo ni wan e siasa. Sasa ma siasa ji ochiko ga siasa. Piny bedo ga kama. Saik moro ma siasa, euphoric. Everybody tends ni kuro pach ji odhi e siasa. Sani kata king'iyo mtandao, ji odonje siasa. Kata kineno World Cup, jo siasa neno World Cup, gigo mpira to giketo pichni gi associate gi teams upogore opogore. Ina moda penji makato adhias akora som messages gi. Nitiere gino mabende jo siasa temo kao security. Kata ka gidhi e liel, kata ka gidhi e rally, ido ka ng'ato ikowe gi ji 23. Ng'acha bicha kikowe gi ji 46. Ma to wache nang'o? Ing'eni kaka jigo siasa upogore opogore. Tie jo siasa ma wuotho dha kendgi. For example, Professor Peter Nyang. En osebedo kong'iyo kaka siasa wuotho dha kende ng'at achiel. Be ji tino ng'iyo kode be ng'ama shughulika kode be onge. Siasa mar wuotho gi ji mang'eny kata mar tiyo gi pesa mang'eny, awanta wacho ni it's not sustainable. You can't sustain it. Ni wuotho gi ji mang'eny kidhigo kamoro. En gima jo siasa nyaka wawuogo, to yudhe gi bende tich onge.
kidhi kamoro to gin unemployed, sama ang' ibiro kamano no, eka gimbe gifil ni gidhi yude ang'o gimoro. Omiyo samoro ka josiasa dhi kamoro to gin magigocho ne jasiasa, kata mana security aids mag josiasa gigocho ne gini, wabiro kanyo, wabiro USAID kawuono, jowa moko nyaka bede USAID, ka joka nyaka bede, koro kabiro ka to giromo na rangach. Koro kwa donjo samoro eneno gi jasiasa donjo gang'o, gi ji mang'eny, mago mana joge moyudo kanyo. Gimbe at the end of the day mangino, ang' giyude gimoro, nikech tich onge. Unemployment here Kenya come serious. One of the issues manomiyo kata Gen Zs or the maandamano modwa ketho Kenya ne en issues to do with unemployment. Ka joma ni university, modhi university manigi degree, manigi masters, manigi PhD. Steve, wan josiasa waneno certificate ema onge tich. Onge tich. Form 4 dropouts ng'eny. Moko dhi e mid level college, school fees be ji ok nya afford. Koro kama josiasa nitie, ema jogi bire, nyaka gibi. Kata an samoro adhi e liel kenda, ng'ata chieng' Steve, to kawuok ka e liel, to yudhe kata 300 oluori gi kowi, jatelo wan wakowi. Sama inono video ka ji yudhe lowa mang'eny. Gin joma yude liel kanyo kadhi kodgi, moko ba kia na nying gi. Gin gi hope ni kibede telo to ginyalo piny nyalo konyo. Masama bende ka giluori to kimiyo gi gimoro to ine shida bende. Kine culture ma miyo gi gimoro, be miyo gi ami. An samoro ka tiyo ta wuwa kodgi to giweya. Anyiso gi mna gik maricho monego bed ni kwabede telo to watimo mondo wa address those issues, wa address challenges mag unemployment, weche mag education. Ka onge go to ba adhiya. Because Steve an ba onge pesa malich ahinya madang' awani an gi pesa. Always awuotho ka gitienda to giweya. An ka giluongo ni Kaoko Presida politician wacho ni Mosna incoming Kisumu East MP Mr. Lifetime Chair. Mano Kaoko from Nyalenda An Gerik Dimore wacho ni Kisumu Central MP Adui Nyang Wood Benta Osip Victor Jajok next MCA Market Milimani Ward. Mano Dimore, Nye Dimore. Then wan gi Thomas Ondo wacho ni Anondo Okeu Kajulu Kadero Mosna Nyang Osiep Olwero. Kao Thomas Ondo. Wan gi Gori Japeng Wood Rabur wacho ni ma Gori Japeng awinjo maber kan Rabur Mosna incoming MP Kisumu East on Seth Kanga eke Adui Nyang Jaotejo Kisumu East 2027. Akao. Wilberforce said wacho ni Steve, I think we are lucky enough to have Seth Ochieng Kanga eke Adui Nyang kaka one of the candidate in Kisumu East constituency. It is true ni weche mag security should be addressed by area member of parliament, but now see how Seth is overworking beyond his mandate. Kendo waduoko erokamano ne Ruoth Nyasaye mondo miye telo kam 2027 and beyond mondo okonywa weche mag security Kisumu East constituency kae. Seth Ochieng Kanga. Erokamano Force. Collins Ogembo wacho ni Mosna incoming Kisumu East MP. Akao Collins. Titus Nyaguti, Steve Mosna on Seth gima olernwa en kaka jasiasa gi jowetene gisetimo nang'o mondo mi Njore ma waneno gi orum Kisumu kae. Oseyo ahinya polise kendo to wach ni oriwo migepe mathoth manyaka to tika nyakla eka kwe bedie. Mano wacho kare. Awacho pile ni gini. Aduoko ne Governor Professor Peter Nyang Wero kamano. Always ka weche gitimore to Professor Peter Nyang luongo ji te. Kendo luongo nyaka MPs wagi te. Kata man Nairobi. Gi MCs te. Gi leaders. Professors obedo nyaka the business community. The jo Chamber of Commerce. Nyaneno ka new host Israel Agena. Gigi was address gi Israel Agena. Mwandiko memorandum. Mwaketo ne police. Long term gi short term. Monego tim piyo. Mondo wang'ini to ere kaka wanyalo konyo. Mondo wakony Kisumu. Mondo Kisumu obed kaka ne en. Kisumu nyose dok maber. Ma welo nye chopo Kisumu ka. Jinyo biro ka. Ma wan nyocha kwa biro studio kata wa address mana kaka weche. Kaka welo nyalo biro Kisumu ka. Manche wa address. To sani anakwa the security. I have talked to them not once, not twice, but severally. Let's not take the security of Kisumu County, of Kisumu City for granted. To josiasa matiyo gi rowere yono marach. Politicians awacho ni tolerance nyaka bedi. Tolerance. Gi weche mawuok ang'o e dhowa.
anyisi nitie disconnect somewhere. A national intelligence state is NIS, National Intelligence Services. National Intelligence Services. Ni Kisumu ka en city. Maka gimoro dwa timore. To nego be ni ging'eyo intelligence. Intelligence ni kanye. Miwacho ni jomoko ni iluongo nang'o? Victoria Park, jomoko ni St. Stephen Cathedral. Ang'o mane mondo iketo create kata buffer zone between these two parties. To gi repulse jogi. Man to tamo sala ni gima nopangore okaw muda matin kipange. To kara police niga kanye. Police in 24 hours surveillance. Makata sama wuoyo kane ginena maka wuok ka gidwa maka to gimaka. Ma police sal ka gima ni. Ka giwuok ka kani na wacho weche maricho kata ka wuok ne tasi maka. Police nyaka be Kisumu ineno kacha nitie Central Bank. Bank of Kenya. Mikele pesa. Idwa wacho ni kara chieng' mojogi biro donjo kata court kacha maketi jaji nitim ruling kaka wadwaro. Release ng'ani. Ma judgment mi somo cha. Set aside tim another ruling. Mani situation midwa ketowa. Idwa nyiso ni chieng' moro jogi biro donjo Central Bank kacha makaw pesa. Idwa nyiso ni chieng' moro biro donjo State House kacha magiland ni koro ene president. Gimitemo wacho nano. Regional Commissioner ni kacha, County Commissioner ni kacha, OCPD odak kanyo, County AP Commander odak kanyo, County Police Commander odak kanyo, NIS odak kanyo, jogo bodak kuondego. Kacha jantie Public Service Club ma patron mare en Regional Commissioner. Tiende kanyo ero tie Cathedral kanyo, tie APs moko dak kanyo. Kidhi tie to Cathedral, kanyo office jotelo ge modak kuondego. Jotelo yodak kanyo te milimani kanyo ero to kanyo magidaki. Mheshimiwa Woodlue Regional Commander, Regional Police Commander odak mana machiegni kanyo. Regional AP Commander odak kanyo. Gin chieng' no negi nindo kabisa. Ginindo nyaka saa 9. Makura Adui Nyang ema wacho dwa blame gine. We cannot blame politicians. Security nyaka wuogo titijgi. Wapenja nema mheshimiwa Woodlue mabende en kacha PSM mondo Ray Omolo mabende ochung'ne kacha chogo magarita kwe. Bende osebedo kodue kata kaka leaders neno kata gombaka chogo magarita kwe kaka local leaders. Ingeni Raymond Omolo en PS mar interior. En Woodlue kanyo menya kwa support hapo no beri kanyo. Nikech kugole kanyo to jaluo mane madhi bet kanyo. Awinjo ka jomoko sipwa nyiyo ni Raymond Omolo kogole ibiro kel jaluo man ibiro ket kata japokot moro kanyo. Raymond Omolo en PS mar interior. Raymond Omolo ne o-delegate duties. Raymond Omolo ka weche mag security nitie Kisumu ka. Ordinarily an ang'eno nego wuogi regional commander kata regional commissioner. Ma jogi te makwano nigi answerable to the regional commissioner. Nyocha kaji wacho ni gine ni county commissioner aje. Siep na manyocha waka Benson Paramurijo. Nyocha kel manyien ka. Ramadan Mwambudzo is now the county commissioner manyien. Kuro Raymond Omolo to donjo kanyo nade. To Raymond Omolo nigi juniors ki. Munigo be ni mo delegate nigi duties monego act. Juniors gi poko nyiso wani ni Raymond Omolo interfere kod gi tijgi. So these people makagi emo fail. Not Raymond Omolo. Raymond Omolo in Nairobi. Ni kamiluongo ne jogo in Arambe House. And Raymond Omolo ngi Kisumu kende. Raymond Omolo ng'iyo Kenya te. To Kenya te oketo wenge gi kuonde go nyaka kuonde ma ji gore bandits, nyaka kuonde mitime cat rustling, nyaka border post gi te. So okinyal blame jogi bipugo nyiso ni Raymond Omolo interfere kodgi. Bosebedo kodwe piny ma ogomba ke chogo magarita kwe. Raymond Omolo. Raymond Omolo bet kod wan county commissioner, an DC bet kod. Yeah, itemo wacha. Raymond Omolo bet gi DC. Gi sub county commissioner, gi regional commissioner. Man, all the compromise security of the state, addressing which mag security civilians. You are compromising the security of the state. Raymond Omolo bedo gi sub county commissioner,
gi jogo eko. To kanitie, to nwabet kod Murkomen e security baraza. Kenny Wiwil Tomboya. Security baraza. Mono bedo gi waziri Murkomen. Magi giteno bedo addressed. Gik miwacho gite. Matunda manokilo. Murkomen was the policy. Murkomen decide the policy. To when Raymond Omolo to execute. Raymond Omolo execute security through government structure, not through politicians and civilians. One will be the baraza. Kuro gin gidi gibet e puti mate. Raymond Omolo ne gijogeka. And gima ngatu blame ne Raymond Omolo kanai. Majenga meti yuti. Majenga a professional. Raymond Omolo be layman mono discuss with the security mapping. Unejo siasa. To one jo siasa don't address it through the nini, through the channels. Executive channels who be to create and through public barazas. We can do a statement in the floor of the house. Bende Samoro say you wakne kaka we can do a motion. Once it was statements in the floor of the house, mobedo recommended the security marigine. Security team makisum. One kaka county kwasa recommend to wame yoge. Kono monoge implement. Aya, wadoge comments wakandie anoka kuro wan ka gija piny koro maen samar ya wuto nagi kanya koro mgajuang wan kandi ka chel kod ewa wegi ilungu ni Aldul hali wacho ni good minded mjumbe incoming MP. You are talking like a leader kura kwako. Angi Adaja Kasagam wacho ni ma Adaja Kasagam kawuok Dunga Beach most now on Adui Nyang incoming mjumbe. Manu chuny blog, manu je communication mapek. Wacho ni nyis nago ni tire nyaminwa moro mawuok Ofonyo iluonge ni Maslin nyumba pake mateko manya. Maslin nyumba. Ang'eyo. Ing'e? Wacho no paki. Erokamano. Wan Guma Steven wacho ni nyis Nyang ni siasa ma Kisumu East ok dwara go kwa ahinya. A leader must always be in a position to manage his own emotions. Erokamano mago bende mano be kako nene. Mano ng'eni ji bende gik diketo thorax. Ji neno gik mang'eny ahinya. Ji neno gik mopogore. Wan gi msiani wuon yawe wacho ni Adui Nyang ema dhi bedo MP mar Kisumu East. Then wan gi iluongo ni Wood John Senior wacho ni mano Nyang Manyang. Ela 001 wacho ni extend its best wishes to him as he embarks on his journey to seek the Kisumu East constituency parliamentary seat. We wish him success in his endeavors. Erokamano. Wan gi Wilberforce Seda wacho ni already tuned in listening keenly. Wan good Tale Press wacho ni wamor kabisa game jumbe ma Kisumu East 2027 chama ni ODM party Crocodile Power. Mano tali mano ng'ati kabisa. Then wan kagi kendo otemo ko kanyo krom gejwang. Wan gi ka oko president politician wacho ni Mwindi pok nonuoyo e weche Mwindi pok nonuoyo weche security but paro ma na para chako lal Facebook otemo gicha. Kura mga juang ka otul makena mondo mi asoma na kandie dongi angi utemoro kandie mondo mi asom mondo mjumbe owinji ni to ang'o ma japiny wacho ka. Wan gi Oduoro Chieng' Morris wacho ni on Seth Ochieng' oseingo yalo Kisumu Oromo dhi oyal Nairobi. Then wan gi Dimoro wacho ni Kisumu East MP Adui Nyang ka jogi te wacho mana Kisumu East. Erokamano ing'eni kawuono nwabiro discuss weche mag security. And security ma Kisumu County bedo determined gi gima timore within the city. Ka city okwe to miyo kata polise gi time mar dhi timo surveillance oko mar town. To ka oko mar town Kisumu City ni Steve ok en city ma jo Kisumu kende, en city ma joluo te mane dunia nzima, kata jaluo man Amerika, kata man US, kata man Europe, kata man China, kata man kumora amora Afrika ka i-connect mana gi Kisumu. Kata wamana Migori, Kisumu e city ma ji ong'eyo. Omiyo Kisumu ni en kama kokwa protect to waketho image ma jaluo in the whole world. Nikech en regional marwa to sana Western Kenya.
Kisumu determine gima timore Kakamega, Kisumu determine gima timore Eldoret, Kericho, Kisii. An adwa nyiso jokanyanam ni king'iyo mos gimomiyo adwa wacho ma gi dholuo. Kisii sani kompitwa. Kidhi Kisii ibiro neno ka population ni Kisii matimo ohala kata piko ni Kisii ma impossible. Ohala timore Kisii ma impossible. Population man kini population en pesa. To kokwatang' to Kisii biro kalowa. Uchumi mar Kisii. Miya kwa jokanyanam ni Kisumu ni e girwa. Jasiaya Kisumu ni marwa. Homa Bay Kisumu ni marwa. Migori Kisumu ni girwa. En headquarter. Oyugis kamora mora Kisumu ni girwa. Majaluo mora mora ma e Kenya ka ni Kisii. Kisumu chal gi Nakuru. Oganda te kata Nairobi. Oganda te ma jo Kenya ni Kisumu ka. Sani kibiro Kisumu ka iyudo jo Burundi gi jo Rwanda gi jo Uganda katimo ohala ka. Giwuotho gi chai nyaka Pinyru, giwuotho gi wuoch gi gik moko, gitiyo nyaka construction sites. Matieni gisefwenyo ni nitie potential moro Kisumu ka ma wan kaka jo Uganda to pok wa encourage jowa. An aneno gima ket Milimani Ward ka kata i estates konde giwuotho nyaka Sofria, giwuotho nyaka kor gweng' e kolwa kucho nyaka i Kisumu ka giloso pesa, giolo ji gik moko to gichoko pesa. Jogi choko pesa e waka nyaka foreigners. Matieni Kisumu nitie ber moro ma kokwatang' to wadhi kethe. Pesa no dhi lal. Jo Burundi ging'eno dak e ute waka. Jo Rwanda gi odak e ute waka. Jo Uganda gi odak e ute waka. Gimiyo wa rent. Kech gito chiko ko yienegi mondo gibed gang'o? Ginyiew loka. Gin ginyal mana chulo rent. Kwa kelo lwasi marach, jogi biro ringo. Ohala ma Kisumu biro dok piny. Omiyo nitie siri moro Kisumu kama jowa ok ong'eyo. Wan joma onyuol ka. Koro wakwa jowa ni wa maintain peace. Jo siasa kik tigo kodwa. Ja siasa kadwa keti ni dwa dhi tong' ng'ato, kuong Adui Nyang, kuong ikaw nyathini iket mbele. Mondo ka udhwa tongre. Emomiyo an akwa jowa gi muolo ni warituru Kisumu ni. Media ma Kisumu ka, jo media aduoko ni gero kamano. Sana Chuny Onagi kachiel gi media moko. Gisetemo highlight kata menyo Kisumu e yo mowinjore mondo welo bi Kisumu ka. Gima media ma Kisumu timo ahero. Raia bende oluw gima media ma Kisumu timo. Kech media ma Kisumu menyo Kisumu e yo moriere. Yani gimenyo Kisumu in a positive way. To wan raia emodwa keto Kisumu mondo bed negative. Makori biro ka bloggers osekawo gino momenyo makoro media ma oko makoro menyo gima timore Kisumu. To media ma Kisumu to menye maber. Koro ma oko to wajiso jo piny ni media ma Kisumu wuondogi. Emomiyo okwayo ni mondo wami jo media ma Kisumu tich mayot. Watim gik mabeyo. Anja neno kata ka maandamano tarik 25 kata tarik 7. Jo media ma Kisumu no wuotho Kisumu kabisa. Munyiso Kisumu e yo maber. Ni Kisumu okwe, dhano dhi ohala gi kaka gidwaro. Mano be aduoko ni gero kamano. To kaluwo matin ni, to koro an Adui Nyang ema kiro kuno agolo pesa mondo nyiewo go beti mondo Kisumu kethre. Koro momiya wacho ni ka Adui Nyang ema rach madwa ketho Kisumu. Tang'o muno polis maka. Mondo Kisumu bed gi kwe. Kiana wache marach. Ayo chomo ber kapok watieko gima bende adwa penji. Ne waneno kai kacha gi moluor Ruth Odinga. Kano unjua kali kacha kano timo wecho go mag empowerment. To wanene kani kode kacha keno ne wacho ni isere. Japinyo nengo ng'e nang'o madhi mbele. Mano no kawacho. Ruth Odinga no luonga e function kaka MC mama ket Milimani Ward. Ruth Odinga en deputy governor maro machon.
kendo sani en county MP iluongo ni women rep. Ne en gi function mar empowerment motimo through a government fund mobedo allocated ne office of the county MP miluongo ni affirmative action fund. En a development project mano empower go ji, omiyo go ji gik mopogore opogore machalo kata gige mag value addition. An kaka responsible representative of the people in Market Milimani Ward, ka women rep nigi function, and you it's my duty. Ka antie Kisumu kamondo attend function. Kacha no pogi gik mopogore opogore jo Jua Kali gi jo Kisumu Central. Moko no wuok nyaka ward na. Mano bedo beneficiaries mag that fund. Ka ng'ato timo gima ber ma konyo ji. Dong in kaka ja siasa nyaka siri gino lwedo. Koro an nasire kaka women rep. To dwaro governor. Governor kodwaro to ODM wan gi ji mang'eny madwaro governor. Wan gi candidates mang'eny madwaro governor. Wan ga Doma Wuno Wuor, MP Nyakach. Wan gi Dr. Joshua Dongoron, MP Kisumu Central. Wan gi Deputy Governor Matthew Chingo Willi dwaro. Wan gi Her Excellency Ruth Odinga no former Deputy Governor kendo women rep dwaro. Wan gi Professor Tom Odhiambo Jienda Senior Counsel dwaro. Wan gi Rosa Kinyi Buyu Dherchak. Kisumu Town West MP dwaro. Mago jomose declare interest e ODM ka. An kaka official mar ODM, an tich na en wacho ni mago joma dwaro. Koro jopiny ema bro decide. Nikech party leaders owacho ni bro tim nomination ma free and fair. Fair. Mana kaka amba dhi Kisumu East. Jo Kisumu East bro tero wa mchujo. To bro dhi nomination ma free and fair. Koro an kaka party official. Chiko ko yie na bedo partisan. Wan manyalo kwanu mana jogo dwaro. To gidhi mchujo. To ka gisedhi mchujo to jopiny bro decide. Wacho re wach ke kidhi ni koro in gi Mheshimiwa Ruth. Ruth Kulwonga. Ngene nyalo wacho ni kara koro Mheshimiwa Ruth Kulwonga function even tomorrow, even today, kaka women rep. I'll attend. En nga musiep ni bende mutio. We have worked with her. Kata mana Dr. Joshua Dongoro no silunga functions mang'eny. En MP. But candidate madigo mondo jo Kisumu kawe go odhiga governor en man. No, chik ma chamo ko yie na mondo bed partisan. Giera jo party official bedo neutral. Mano nyalo gine. Mano nyalo yali disciplinary committee. Nango mi bedo partisan. An gi luongo ni Taliban Kisumu wacho ni ato chal mar Molem stage be dhi nyalo reja kose jogi wundowa. Molem stage osebedo gi ng'ikruok mang'eny, challenges osebet. Sapa ni challenges go bedo addressed to gima osebedo Molem bus park ma jomoko osebedo kaparo ni dwa relocate bus park. But as I emphasize, ni ok en relocation. And decongesting. Manyiso ni more ma town ta dhibedo abeda. Gitiye concurrently. Decongesting. Decongesting no chando jomoko. Kanitie ng'ama feel no nyalo pingo bus Molem to pinga. Even Nairobi, there are several bus parks in Nairobi. Even in Nakuru, even in Loret. Tie bus park town, tie bus park Langas. Several towns nigi bus parks, satellite bus parks. Kuro Kisumu as an expanding town, ok nyal bedo gi bus park achiel. It is in the blueprint. En gima ni blueprint mar Kisumu City as a county. Makata kibiro tomorrow as the governor, en a blueprint. World Bank no say. Man gima nyaka dhi nyime. Gibro develop in phases. Makata ichimuro kibiro World Cup, chubro gine governor. Bro chuni moro ger moro Tongolo. Tongolo, it is in the blueprint mar Kisumu County. Mambo leo kata kiboswa nyaka bigere moro. Gino nego ger gi adek. Magi nyama sare na chiel. So en blueprint lo decongesting the city. Decongesting no chandu ji kabisa. Jomoko paro ni dwa relocate ji ni dwa dar ji town. Ok en daro ji ya town expand. Kisumu sani expand makidhi Rabuor kujo. Kisumu chiko Rabuor petrol station ogere state sigero. Kidhi Chiga state sigero nyaka Chiga. You dak kumram Tongolo. So it is decongesting the bus park.
challenges moyie ni stakeholder involvement emukusebedo omiya kwa city manager no involve all the stakeholders including abiria maidho mtoka nikech samoro gifeel ga niyo ni gine ni bus park no en mana mar matatu gi johala kende thuon stakeholder mar bus park en abiria passengers maidho mtoka gibiro gibedo involved. John Otiende wacho ni Mosna Nyang akwayo ni mondo odwok yawuotwa mane ogole stage ni mari ni ng'at man gi connection. Ing'eyo ni stage en a private entity. Stage en a private entity ma ji tiyo kacha as individuals. Adwa nyisi ni ka ng'aja matatu oriembo ng'ato to an Adui Nyang gima nyalo timo en mana mediation. I cannot force you to work with somebody. Kanya chuni ni nyaki Dixon nyaki tima na gingane ka. Ana nyalo mana kwayo ni Dixon ngane yotimo makosa masetimo mamoko sedwoki. Ana timo na mediation akwaya ni bwana nikech maka private entities gin gige ji giwegi bod o gin public kata mana public entity nitie human resource procedures midwoko go ng'ati tich. To private entities go bentie procedures midwoko ng'ati tich en mediation ten timni kondiki kamoro ng'eni mano is a private entity geche gi gin mek ji giwegi SACCOs gi gin mek ji giwegi timni ema nyalo miyo adhi awuo gi jogo ni dwok ng'ani tich but I cannot force ng'ato ni nyaki tima na githuoni kacha na Adui Nyang. Inyalo bedo gi dictatorship ma imbe goli gi ng'wech ano kadwa no lawa kako lawa ga jomoko no kata ambe ka jogo ji nyalo lawo jopiny nyalo goli gi ng'wech kata wan mineno kochopo higni 5 dong jopiny lawaga Law. Kwati ko wechego mag security nitiere bende security ma bende ikelo kachiel koda mudho no oganda moko wacho ni jo dimbo ma bende koro go jo dimba hohaegi samuri kelo kachiel kod mudho ma bende nitiere kuonde moko bende dongo bende light mag kata teyni mane county oketo liel to ok gisebedo ka giliel. Wach teyni gi nyocha na wacho gi I've addressed them. What's the address? Kikarakingi in the assembly. What's my security light? No, go nyaka traffic lights. Nagi install traffic lights. Musani iroka traffic lights di town ka. Although put nigi challenges di traffic lights go. Watch my security lights is a big issue. Nikech kata mana milimani kamine na wachu nido. Security light onge. Including office of the governor. Including the court. Kamia legi. Including this security DC kanyo, Central Police kanyo, onge tire. Milimani onge tire. Along dara ma the State House no onge tire. Estates to koro kewachi. And we have address. Wase address gi. Including milimani uyuguno. Ase wacho na balawanga severally. Milimani uyuguno. Oknyal beti. Tabalawanga no wacho ni pesa ne onge. Moyo nyocho wakalo. Nagi pesa. Midhi ndigo jo environment. Madhi betu town, madhi chodho town, kijil nino bebiro. Security is an issue. Challenge ma wan go ni Kenya Power no ng'ado stima. Nikech bill ma stima. Omiyo wase address gi governor. Mang'eny. Omiyo akwayo kata ka antie jopiny neno. Akwayo Professor Peter Nyang' Nyung. Ng'ini an whip mar professor e assembly. The city manager. Ng'ini kama gintie ginena. Gi move with speed mondo gi install security lights within the city and out the city and environments mag Kisumu city. Mondo flood lights manu keti stima ong'adi moko mag solar lamps be ukti mondo gi move with speed mondo gi rectify the problem of lighting a town waka mondo nikech ngini taya bende enhance security with some percentage. Tire enhance security. Kata kama wantie ni kata compound kata ya ka security yongo kata ngato kininde out kati lura. Ome yakwa the city manager with move with speed. Sa nicking of the social media. Ngato ni Joshua Odhiambo Nyamuri wakili. Usiko menyo Kisumu konde gi konde. Otimo social audit ni Kisumu. Nikech Kisumu tire onge.
taya maonge Kisumu no miyo kiwe kata insecurity mabedo cost gi politics estates igoeji Mana diere ni mano bende changia. estates igoeji en changamoto kata today ang'ene kidhi Russia unreported mang'eny unreported ng'eny jomiga goya gotieno to dhi tithiedho to jomigaga tithiedho nyocha buyi moro go ka ni Kevin Doso kia nogoye ot iwacho nang'o kia nogoye nikech insecurity kia nogoye nikech siasa jomoko be loke ni en siasa jomoko be feel ni en siasa but I feel ni ka security gi taya obedo enhanced kata you said estate ka ti wuotho estate ka nyaka piny ru ma ng'ato kokwalo giri nikech kata ng'ato kwelo tinyalo ng'iyo kata dirisa kama tinene kacha kata CCTV cameras ok nya tiye darkness gitiyo darkness koso gin ga gitiye darkness Sisi onge to koro ka giti. ka stima onge giti koro kata mana security cameras go gi CCTV go ginyalo mana tiyo ka taya nitie gotieno omiya kwa the city manager through Professor Peter Nyang mondo gi address wach mar lighting akwa gi ka wasewache a floor of the house wache leadership meetings gi enhance security through installation of street lights kata gine mondo gi reconnect power kune ma power onge mondo Nairobi road kiringe Sameja road ng'ato nyalo ringo machop sai kache kofwenyo ni en town ikala kala nyama saria no chop sai yekingi ni en town aringe towards airport international airport taya onge towards Kakamega taya onge jomoko ncha ringo kata gutiyo jomoko duluo tende joma ringo kata matimo exercise sano mana kagiringo in groups para ne ng'ato wuok e ode kodwa timo exercise to biro nyaka United Mall ni ema koro giyudre groups e kagiringi it is costly kech exercise sani koro ka joma timo exercise sani ringo groups ikaw pikipiki kata ka mtoke biro we United Mall kokudhi exercise group kukuduogo Milimani ji ok nya ringe gotieno people cannot walk kata joma ne wuotho matimo evening walk they cannot walk Minyalo paro jakisi manogo Milimani kowuok Tumaini supermarket in Naivas kusilunge nang'o kose dhi e ot mowe mtoka nowacho no dhi onyiew mana ginegi spray mag sumnagi ohoye inside Milimani motho elder mar Sitam Church nikech insecurity plus others omiyo penyo ni kakoro gigi timore CBD what about estates what about e gwenge kuonde mataya onge mago gik manyalo adwed address mago gik ma cause insecurity police bende otim surveillance sani police osemako ji Kisumo ka nyaka joma nyocha kodhi e bandamano moncho kodhi e Milimani imako nyaka joma wang'o chielo gik iluongo ni smoky siepna moro mak kodhi nyiewo anguro en askari say tich gotieno koro dhi nyiewo anguro ne mondo chiel 5 ways kuch en askari matiyo kamkatika United oseyadi koro imake ni en mbogi koro gini samoro miyo joma innocent misani imako ji Nyalenda imako ji Obunga imako ji bus park people are not involved iwechego joma innocent emopong'o sel while gigi to timore Milimani kuonde ma cameras nitie ang'o momono gicheko cameras mondo gimak the real culprits rather than the estate koro imaka ji Nyalenda imaka ji randomly Manyata imaka ji randomly Obunga imaka ji randomly while jogi to kata cameras kagologi ok umaka joma kata ka ane wacho ni pile ka ane matimo makosa omakwa but anakwa leaders ma Kisumu ni waweuru siasa mar ketho nying Kisumu en kar ohala Kisumu en kar kisoma Kisumu en kama ji kele mwandu gi kibuye market ka kidhi kata mine mause 90% gin joma mine kakoro mwandu nyal biro Kisumu ka ji Kisumu kama ji were ikelo mwandu to ji were kidhi Jubilee market bus park we depend on transport joma biro ka joma wuok dhi to wuok the banking sector supermarkets wa Kisumu ka onge gimwa produce to wa consume jo pikipiki gi
gitiyo ka ji wuok nyaka Vihiga biro ji wuok nyaka Homa Bay biro go Siaya biro go pikipiki ka kech wan gi population ma move ka wadwa ketho population no Steve to wan jo siasa en jukumwa mondo wawuo gi jowa warwak sense wigi gi mbola wabed kod gi town hall meetings media bende onyisgi to wapuonji gikone dhano en dhano biro mana winjo wach nikech mana jomineno gembe ok legi yie ni Kisumu kethore but kokorwak sense moro wigi monyisgi ni kama kaka wadwa dak to Kisumu biro kethore to wan kaka leaders ok dwa yie mondo Kisumu kethore siasa waga goya wapogre paro osiep ma wajni pogruok ok paro ken wasigu pogruok e paro ken wasigu siasa bendo ken wasigu pare today wan kodika kiny wakethore kodi wan gi Mandela Gachagua donyone gi President William Samoei Ruto kama oyanyo mli sani Gachagua ni kure sani wan jowa manie State House mapare ni kata Professor Peter Nyang governor ma Kisumu ema ndiko manifesto ma President William Ruto dhi go gi Professor Hine ma dhi go re-election koro dine negre dine Professor dine Ruto neg Professor Peter Nyang ni wach siasa bende no yudo ng'ama ndiko ne manifesto kecho kuche kata koro dhi koro dugo mana kumo Onagi ka ema ndiko manifesto siasa be kik wadonje siasa mang'eny ahinya wang'iundo siasa mane manyalo konyo siasa ma maendeleo President William Samoei Ruto sebiro kwa monyiso wano nyalo tiyo kodwa osekawo joge wa oketo ministers osemedo wa moko medo ture mondo molo koro wasudwa mang'eny kik wawach ni jowa mantie gi mondo ae iwinjo ministers ariyo gi okoromo wago ukura mondo 2027 wa demand go mo ministers to kik wago koko ni joma nitie mwaseyudo go ni ema kendo wadwa ni mondo owuog e tich gimonego watim ni studio nego expande mondo ndik ang'o ondik ji mang'eny ma programs chalo bedo ang'o mang'eny kuwuok e program ma siasa to wadonje program ma pur kuwuok e ma pur to wadonje mar gine mar lemo mar religion kuwuok e mar religion to wadonje mpira koro studio expand to wadhi ohala to wadhi weche mag environment to koro studio expand koro mondo wa expand jo wa sirikandni mwasedonjeni mai mwatem gi teko wate mondo wa support jo manitie gi mondo koro bo 2027 to medwa ministers neno kuche gi chiemo kata mineno gi nego rol kalauni magi go koko ni gi DCP ni okuyu ni gi ministers aboro to gigore o gibetre bogi mulgi to wanto ministers wariyo gi PS achiel ema jaluo kendo gorego an ngini kanye magino tamago ne ministers wariyo gi ema jaluo go gorego okuyu to ne ni lika Kenyanjui mane governor Nakuru chen minister Kabogo minister moko nitie ma wakiek na nyinggi moro nitie ma wuota ba nitie nyaka jenzi ma minister ma Kikuyu erokamano kwatieko penj to gigo kok to wago koko wan ma wadegi wadwa no riembi ng'ato kone no mbadi ka wuodo mandai to kata mana pole momor ma stimo lal to wandai polo mane mor ga muran nyaka nini omiyo wa support jowa gi mondo kochopo 2027 wabed gi PSS mang'eny to kendo wabed gang'o ministers mang'eny directors ang'o ji obede sirikal to mana through chama mar ODM kwayiero ODM mang'eny to wamiyo njelo jagot ni kura mang'eny nikech opposition cha to wakie kuma dhiye wan end game mar yo kwagiyo mane wachna erokamano kwatieko ne jaera machuno Onagi TV jo Kisumu County ano ka bende giluong ka Kisumu East luro ma samoro nyalo bedi ne jalo ma bende koro dhi wuok kacha mago kura 2027 kalure kod tulo ma bende waneno gi inyalo nyiso gi nango be inyalo nyiso gi ni krok nitire makare oganda kik bed gi luoro kose itim nade ngini krok ma siasa ma mikake de tem kura ma nyisi man tingeni tij security gi IEBC an puka bet preside over elections tana wuoyo on behalf of chama mar ODM ni wan kaka ODM wakwayo joera marwa ni mondo wago siasa mar kwe emisingi mane Raila Amolo Odinga kelo mar demokrasia mar the rule of law mar winjo duond jopiny mar miyo ng'ato ka ng'ato nafas
mondo wachne e sa modware e sa mowinjore to dhowa be nyaka wariti mondo wabed gi campaign mokwe mondo kuchopo 2027 to wami jowa chia mar dhi go kura, wami mine mijing'o gi ashwarity kata wang'ine gi bed lwasi moketi ber ma ng'ato nyalo dhi go kura modog e ode gi kwe. To kwaketo koko to ok bi konyowa. Wan kaka ODM wakwa supporters wani mondo bed gi kwe, wa campaign gi kwe gi hera, kwa makore kamoro achiel kata nominations mwadhiye obed friendly fire. Nikech today ka win nominations abro dwaro other candidates machuchung mondo supporta. To kwa gore kodgi ma wachuore nyaka gi pala. To kata supporters gi nyithindegi gi relatives gi gosiepegi achuo anego ng'ama nyo wachungo supporter ma ng'ama nyo wachungo ng'ano kwe supporter gi familine gi jomoko te. Amiana kwa jowa ni waguru siasa mar kwe mar hera maonge koko maonge kwede maonge ayany to gi weche mwawacho mag development nikech gimwa duong' mwadwa timo wadwaro no ogandawa mondo yud lokruok. Wasebedo independence 60 years to wasebedo opposition to wan wadwa ni wadonje sirikal mwagone kura mana kaka ne wadonje sirikal 2002 mana wagone kura to weche nodugo bet. Wadwa ni wago kura makwe maka jo wadonje sirikal to wang'eyo ni sirikal mwadonje no dhi konyo jowa to dhi transform lives mag jowa, dhi transform uchumi mar pinywa, infrastructure dhi lokore, sikunde dhi lokore, ohala dhi bedo, pesa dhi bedo fukewa, pinywa dhi lokore, e piny Onagi dhi lokore, ODM dhi loko piny. Mane gima wacho. Ne jo Kisumu East, aneno ka Kisumu East bende jogo dwaro mondo wache gimo matin, samoro paro se lokre. Kisumu East, an asewuotho kanyo ma koro higa mar 4, kwa loko higa manyien to koro higa mar 5. To wasewuotho kwa wuoyo gi ji, kwa wuoyo weche mag education, kech education ma Kisumu East ok ni maber. Asewache kata asewache studio ka. Akwayogi ni mondo wadhi campaign, wadhi campaign mar kwe, mar hera, wawach mana sera. Ka achiel gi jomochung' Kisumu East te, gi raia ma Kisumu East ok an kende. Kisumu East is not all about me. Kisumu East en mar jo Kisumu East modak e Kisumu East te. Itiyo gendini modak e Kisumu East mopogoro. Kisumu East gi Kisumu Central chalre. En kama gendini mopogoro dak. To wan wakwayo, an awuon kaka jachung' mochung' kanyo. Akwane gi miya lwedo. Asewuotho kanyo, asewuotho kuom jochama, to pod awuotho e dhoudi matindo gi madongo, kwago mbaka e town hall meetings, e public gatherings, gi sectors te, obed professionals, jopuonje, kanisni, kamora amora. Mondo wamakre, mondo walok Kisumu East. Mane wach man, wana ungi weche mang'eny. To kuchopo 2027, you Kisumu East will decide the best person madu tero way forward. I believe the best person madu tero way forward and none other than Seth Kanga, aka Adui Nyang. Ema bro tero way forward. Erokamano maduong' ahinya. Wagero kamano maduong' ahinya kuom bedo kodi kandi kendo wagomba ka kabisa chutho to weche go motone gachiel koda weche go mag Njore lero maber kabisa kendo kwayo kacho ganda nyakoro mgajwang mondo mi obede e yono man kod kwe ni jaera machunya gi tigiro kamano kuom ute mabende kelo nos dokanyo koro mgajwang kamano maduong' ahinya. Steve gimoro ma dawacho ka nitie ng'eni in majineni ka Steve Nyaronye wan nitie ng'at studio ni miluongo ni Mandela Okore. And the invisible actor. There's one person in this studio called Mandela Okore. And mami wanene wa mtandao kama pengima. Wada fonyo. Koko tudo gini ene engineer, ene sound engineer, ene technical engineer, ene visual kia ngogi go teo riwa kamora chiel. Koro Mandela wadu kuniru kamano kumketowa yong'ong mondo jopinyo winjwa maber kendo nadu kuniru kamano tich mitiyo ni tiya mondo Nyasaye machiemo ni tel erokamano. Erokamano maduong' ahinya. Wan bende gosiepni moro ka. Mano iluongo ni Wilberforce Seda, aka Force. En jaera mara, uwinjo na biro ka. To wacho ni wuoth kode, Force aduko ni erokamano. In bende weche mitimo na jopiny, ma jopiny neno wacho weche gi social media, e gigo machando jopiny. Med timogi, to timgi positively.
kik itim gi negatively. Erokamano. Erokamano maduong' ahinya, kaachiel kod jowa mabende ni to kamera kande wan gi iluongo ni nyadendi Jane Akelo, kaachiel kod Maureen Oure, wan bende gi japicha wa kan iluongo ni Felix Omondi, kaachiel kod we matelo puoyono iluongo ni Nelson Mandela Okore, wuod Ofunyu Jerusalem, dala maler. Erokamano. Gero ma kawuono ne en ni ywak ogwalo kumon dhiang' modho, kama ne tayo chenro en an Steve James aka Nyakwar Nyaronyo 1. Med luwa Facebook pages mago Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV. Wiki kwil mar subscribe e YouTube channel maro ma Chuny Onagi TV uritu masane. Ma en Duond Onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda, Watwak. kaka joot achiel. En mbaka. Mar jodongo, Mbaka. kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag Siasa, dongruok kaluo. weche mag ohala, Somo. arita kwe, Pur. e kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok YouTube, kod X at Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo.